Jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiechieng' ma kawuono ne obago romo kod minego mago ma pacho kae e kar jot mare bore Nairobi kocha. Romo ma kamae ne okelo kanyakla jotelo mago ma mine mago ma bende wuok e counties duto te ma pacho kae ewi riwruok mano ma bende ong'ere kaka Maendeleo ya Wanawake. Kane oloso e sache nyasi ma kama, Laktar William Ruto ne oyango ni obiro dhi nyime siro wakeini e pacho kae kendo ne owacho ni obiro bedo ka osirogi mano mar neno ni gidongore kaka owinjore. Kama vile imesemekana hapa, Maendeleo ya Wanawake ni, is a household name. Ni tukilelewa sisi tulikuwa tunajua kuna maendeleo ya wanawake, na Maendeleo ya Wanawake imeshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, sio wanawake peke yake. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake, for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful. You have made our country better. Na mimi nasema asante sana.